kanyo ka jenzi kacha taneno ka jo jenzi moko kona ni ken muga okachiel kuomwa keno tegno ano ka Collins kaka ginodagi gwajo ni jatenda onge kanyo mano millennial tena dier tintin ok midekre koro kama wach nitie mawach osebede seche 10 but juma mokalo nwanyisi ji biro chiewo gokinyi kendo alano biro miyo report maber malich kaka jo Kisumu no chiewo Ofafa Hall kata kuonde migo e gigo opong kendo sa 11 ne ADC oseloro gik moko kendo dhano wuok karom gi kweno koro dhi mbele kanyo tabuonge observers bende bro wacho wan ka achiel kuomgi biro wuok kendo giwacho ni dhano no riedo laini maber kendo no yawo gigo maonge ng'ikruok kae to koro giwuok karomgi ombulu chako biro iwinja seche go koro wan Bomas kacha koro wang'iyo to chairman owacho ang'o to jogi wacho ang'o ang'o madhi mbele imanyo political parties leaders go magi te biro dhi nyime kama koro tabu nitiere en koro odundu magigi luwo ka koro giwuok kanye giwuok Oriang primary school ka koro gibiro giwuok Wangapala kacha koro gibiro kaka gini dwaya Gotateng Turning Center kata mana Rinda mondo chop ka mondo mikoro kwane ka odonji odundu mar IBC kae mato nitie koro mai momiyo challenge magin gone kata gidhi timo voter educations gi to jopiny biro winja lakini gima chando gini ng'at mane midhi tim nade kaki dhi land ng'ani nekech bati asewacho ni kenda senuoyo ni jo Kenya onge gitabu gi positions mamoko gi koro mae mamiyo weyo IBC kama tek nekech ombulu sani equal technology iluongo ni digital manipulation nitiende ni igwenyo gigi kaki igwenyo gigi digitally ka emomiyo okang' achiel ma IBC ni godo sani manyaka gidhi gitim en luoko register luoko gik manobedo fed BVR kits ni neno ka yuarruok moro ne nitiere ndalo mane wachomo yiro cha ni ng'ato no dhi okwalo BVR kits moko man wachomo yiro mane okwa penjo to gika no kwal gi to no ket gi kanye to no chopo kanye okwang'eyo kata ombulu moko ne wuok kuomgi ni neno ka sama jakom e ombulu mokalo ni gima jakom ne yuago ne oko yuago gimoro moro to no yuago ni yaw nwa urusava ni wago ye wang'wa nikech wang'e gima ni kanyo Oze Kamago gini yawuoyi ma nyingi dongo yawuoyi ma korgi lach ni winjo ka gima ni yuago en server ne okuma ne ji oriede koro server ni ng'ama nigi control mar gini en ng'a wach server ni to gi wach mar technology ni bende momi neno ka no cham chuny musando chon ka ji poko chomo gini manyaka sani ok wang'e ni ng'at mane mano chamo chunye koro ng'ato ok bi yware gi kaka ji dhi riedo but mondo gini obed mayot ne jopiny kaka idhi luok register ni mondi nyinge mantiere kacha digital ni bing'eni kwalo go yot malich kaka bing'eni jogo mane osenindo ok bi chir mondo mi ogo ombulu nyinge gi bende gol kacha koro kaka IBC dhi timo digital audit mar gini kae kama wach nitie an gin samoro waonge lony mar technology ni to samoro ng'at mane osetimo programming mar gi to wache ni waje gino mondo dhi ogo ombulu gin wawe giwuok kaka giwuok no ka kama chuny wach nitie to kae makoro nyaka IBC yie jolony mopogore maparo ni political parties mabiro participate e gini kari gi ji ochiwo joge Raila Odinga ochiwo joge Kalonzo ochiwo joge man gi lony e technology ma ginyalo rango gima nie agulu ne magine magiduogo oko ni kaluwore gi gima waneno to waneno no ombulu ni ok dhi kwale e yor lony manyasani mane ka jo Kenya dhi bedo gi yie to kamano ok otimore to moko gi mana muro bul imuro bul ne be nyalo mana